William Ruto dhi nyime kod golo siem ne joma temo chungo chenro mage kawacho ni okumba manyien mar thieth dhi tiyo kata tek kata yot. Ruto oseyo joma nochwalo bure doho mar chungo kete tim chenro makamano kawacho ni gin achudhe mosebedo kanyawo mibadhi e okumba mar thieth mar NHIF. Jatend piny bende osingo mar pedho nyinge achudhego e lela kaachiel gi rakore kodgi aching' kaka Chris Owino leronwa. Ka oloso e kaunti ma Baringo, jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino ne joma ne ochwalo bura e doho mar chungo keto e tim okumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHIF. Ruto oloso kod duol motegno ka onyiso joma ne ochwalo bura e doho ni okumba manyien mar thieth ibiro keto e tim kata tek kata yot. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries and because they want to corrupt the system so that they continue looting from our health sector. That will not go on, and we are going to take them head on. Kalore kod jatend piny, joma keto ohinga ne keto e tim okumba manyien mar thieth gin ongoke mosebedo kalodho pes jo Kenya kokalo e okumba mar thieth mar NHIF ka osingo mar keto nyingegi e lela. Kwa sababu wamekuwa wafanyabiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia, wanafika kotini wanasema sijui bei imeenda juu. Ruto bende osingo mar goyore kod ongoke ma osebedo ka kwalo omenda mag jopiny e migawo mar thieth. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Na mimi nataka niwatangazie hawa wakora ambao wanataka eti kuendelea na wizi katika Ministry of Health. I want to tell them it will not go on anymore. Hiyo mambo ya kuiba huko Ministry of Health tutaisimamisha. Tarik 27 dwe mokalo, doho ne onyono break e chenrono bang' riwruok mar lakteche KMPDU chwalo bura e doho. KMPDU ne okwedo chung' ma jatend migawo mar thieth Susan Nahumicha mane oketo ayanga ni joma ok ondikore e okumba manyien mar thieth ok bi yudo chenro mag sirikal. Kata kamano, jatend piny William Ruto ng'iyo wachno kod angolo machielo ka olero ni yo maber maneno ni jopiny ma ochando oyudo chieth maonge chudo en keto e tim okumba manyien mar thieth. Hii mnataka tuendelee kufanya harambee hapa ya kulipa bili ya hospitali? Kuna mtu hapa anataka tuendelee kufanya harambee? Si tumesema tunataka mtu wote akienda hospitali atibiwe, ashike virago yake, aende nyumbani. Tuendelee ama turudi nyuma na hii? Tuendelee ama tusiendelee na hii kazi? Tuendelee namna hiyo? So tutaendelea kwa sababu it is the way we are going to transform Kenya. Chenro mar miyo jopiny thieth maonge chudo ne en achiel kuom singo madito mag riwruok mar Kenya Kwanza e kinde campaigns mag yiero mokalo. Mae chenro mar ariyo ma jatend piny William Ruto ma oseyudore e korido mar doho bang' doho bende yango omenda mar gero udi ma nengogi ogonyore ni ne ochuog ataro mar chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.